Nitie kata nyithindo machuo mane dongo ni ipuonjogi e yore makare. Ne sacha ni ipuonjogi weche mag lweny. To sani nyathi ma ogandawa ibiro yudo ni kata ka nyathi jaluo ma hie biro chopo kama obiro odwa wacho dholuo oluongo dhok luhunda for example Trevor kuom ranyisi oluongo dhok luhunda ni dhok lichin. Koro nyathini tiende ni ochak ka konyuole to ochak puonjo Swahili. To en aena Kiswahili mamalo, Kiswahili gi Kisungu moro ma wiye wiye ma wiye wiye ma wang' nyathini dong ka kia dhok. Kata ka koro chopo ni koro odwa chopo kama odwa tele ma koro odwa wacho dhok ma hie to koro ok owach ok onyal wuoyo. Magi duto ne joluo yudo kaka loso iloso e duol ka nyathi dhi marach ikone ni isebedo gi tieng' ma kama oweyi e simba kendo ichak ibedo gi tieng' ma kama oweyi e simba simba biro dong' kodi wuog oko mondo idhi idwar nyako mondo ikendi ok ine ka sani koro nyithindo en ja higni 50 to pok okendo to ging'eny kamano. Gidonjo e kong'o gidonjo e gik manjawo to kong'o gi gik manjawo go ne gin gik mane jodonge mane madho. Ibiro yudo ni kane ng'ato tin to orite maber nyaka chop kama koro kendo